An ang'eyo ni kata mana babane ka en mani koro pod onge nowach no dhi bete niwach pok wabedo gi saa nyaka nyi waik kata mana jakom wadog waiko nyamera mo to e diere no welo biro to ji ywagowa wan pok waywak kaka joka Odinga pok waywak kata kaka nyithi Mary wadwa ni mondo koro ka wabed gi time mabe ni wang'e ni en mano nating'e ni nyathini be pod ywago wuon gi ka wan be waywak ka to baba gi bende piny oketo ni nyaka bo riw bende ning'e ni nobwoge tho wadgi cha ne litne to be owuotho ni wach nyaka oket party osemiyi telo kosemiyi nokokwayo jimba nomiye ni mondo odhi olos kar party kanyo koro be oreto lemon mondo onde ni oloso ni ting'e ni kata mana kamoro amora liel kosegabete to meri mang'eny ji bedo gi tungni wach mar ng'ama duong' kamano kotho kata mana e dalau ka nitiere ng'at maduong' motho tibo neno ka ywaruok bede kind nyithindo kiang'o koro nyo pod oloso magi omiyo pok omiyowa time kaka nyithind Jok Odinga gi Mary waduong' familia mano gi nga Jaramogi weyo en family maduong' koro no ageno ni obiro to dhi bet to ka nitie gwenyok moko to wadhi loso kaka family tang'eyo ni wadhi bedo dwol achiel niwach wan ga gi dwol achiel gima timore manyalo neno ka samoro wawuok waloso jomoko ni uloso wan wawuok kuom dala ma Jaramogi to demokrasia noyienwa kata man minena kani kata gi joma man go de ot ne wakabiro biro wacho ne Raila gima kwaneno ni gino en gima kata nyalo chwanye takone adwa wacho ni gima otakia ni ibo disagree to dwoko ni I might disagree with you but I will always protect your right to say what you want to say to right ni mawache to wacha I might disagree koro nomiyo wa thuolo mondo wabedga to kata mano buru nyathi